ma lweti tuo. Gavana ma Kakamega Fernandes Barasa wacho ni gavanas mawuok Yimbo mar Kenya oketo maino margi e siro chenro mag dongruok mag jatend piny William Ruto. Kane oloso e romo moro e kar chung' od bura ma Mumias East, Barasa en, wacho ni en gima ber ka tend counties onywako lwedo kod kata onywakre lwedo kod sirikal mamalo mar kelo chenro mag dongruok motegno ei gwenge. Barasa omedo ni nywako lwedo ni biro konyo counties e chopo kare chenro mag dongruok ahinya e migepe kaka mar thieth, somo e kind mamoko. Na architect Patrick Kundu. Tumemwona, karibuni sana advisors, please feel most welcome wako kwamba upate tu kujua ya kaunti na serikali ya kitaifa wakaweza kusimama. Sisi kama magovernors wote wa mkoa wa Magharibi tuliamua kwa kauli moja ya kwamba we are going to support the programs za Rais William Samoei Ruto, kwa sababu ukiangalia Kakamega County, mambo ya Bukhungu International Stadium tumesema in 2027 we are going to host African Cup of Nations pale, na hiyo kazi lazima tushirikiane na serikali kuu, and I want to appreciate our president kwa sababu aliamrisha waziri wa michezo, Mheshimiwa Ababu Namwamba. Right now national government imeleta 800 million Kenya shillings ili tusaidie kumaliza Bukhungu International Stadium. Pia tumesema we need an international airport. Tunashukuru rais ametupatia 300 acres kule Shikusa ambapo national government inaenda kutupatia an international airport kule. Level 6 hospital we require 6 billion shillings, na hiyo pia rais amesema.